okawne ondamo mager kaluwore kod chike. Wakili kachiel kod wach ni mogik. Kamano, adwa na wach ni Article 157 mar katiba ochiwo teko mar donjo ne ji ni ODPP, Office mar the Director of Public Prosecution. But ODPP nogono bendo miteko gi katiba nogo no nyalo delegate the prosecutorial powers ni migepe mopogore opogore. Case mar ipoa ni is a very dire case ma ODPP should consider delegating prosecutorial powers na ipoa because it's a special case. Kicha ipoa, number one, kata sama ni commissioner lero wach mar budho, wach mar investigation. Adwaro no appreciate ni ipoa investigate the investigator. Ngama dhega e court wacho ni miwa thuolo wadwa investigate gato. En makoro bede investigated, en makoro timo crime. Nyiso ni samo timo crime, nitie kaka oloro yore ne duto, oloro yore ne kagika, and therefore that may take time. Moloyo kaka mar ordinary citizen ma ng'ato go wadgi to nego onge kendo onge gi teko mobro conceal go evidence makanyo. But mayro ng'ama tho e lwet obila ne monego bed timo investigation, obila ne makendo ochako commit this murder, therefore en gi yore ne modhuro. Okay, kaka koro nikia CCTV ki otimre nade gik makamago, and therefore ipoa might take time mondo yud ni evidence oyudre kare. In criminal law wawacho ni afadhali ber mondo iwe ji 100 moketho moloyo tuyo ng'at achiel maonge ketho. So you'd rather ji 100 obed set free moloyo tuyo ng'at achiel maonge ketho. So they would rather take time but gibed gi watertight evidence maka gitere do to gisekiwago conviction than ringo kode ng'wech I then conviction ok dhi yudre. As we move forward wach na mogik anaparo ne other than ipoa recommending mondo mi gikwa ODPP mondo donate ni gi prosecutorial powers, ipoa nego dhi nyime kendo gi enhance sensitization gi as we move towards election. Wang'eyo report manyo segol ni yiero man next year nyalo bedo ma okethore, chances nitie over 80% nwa nyalo dok e gir 2007 and gir 2007 achiel kuom jok mano ocha ahinya ne en obila and thoem no wuok mang'eny in 2007 no wuok e lwet obila moingo mano wuok e lwet raia. So therefore ipoa tingene 207 ne waonge ipoa. So ipoa nego beni okaw okang' mambele mondo mi gidhi nyime moloyo rito ni mondo kane ko wuok eka mondo gikaw okang' nego gibed proactive mondo number 1 gi sensitize ji, number 2 wach mar body cam ma wueno gineni mano mondo timore, and ka gi sensitize jopiny ging'is jopiny kaka jopiny nyalo report weche gi mapiyo piyo, and gigol all the bottlenecks because nitie bottlenecks ma miyo gik moko ok timre kare kata investigation kata miyo investigation dhi aming'a. Amiyo case mar mabondo mar Vitalis Okinda that nobody concluded even through that public inquest, but still you see there's nothing that is happening. And then the final thing is about the institutional challenge mar obila. Institutional challenge mar obila nikech samoro waweyo ni waluwo obila kende kaka obila achiel motimo ketho, but there's a challenge ma is institutional and gima systemic e iye kanyo monego be dealt with. Ere kaka wa handle the systemic challenge mar obila mondo wa make sure ni gini orumo rather than targeting individual police officers. Wangeni ere kama nyao nitiere go. Is it about the police act? What is it? Ere kama nyao nitiere go manyalo miyo obila bedo gi impunity ma ok gi deo ng'ato. Ere kama wanyalo timo. So ipoa should even recommend further reforms, be it legal reform or whatever kind of reform, administrative or policy reforms in terms of police. Mondo mi police systemically or laws were reformed rather than individual police officers. And then finally samori yiero no gi insist kabisa wach mar manyiche do ng'ado ni identification. Nikech ketho mang'eny medo pandre nikech ok inyalo identify ng'ama idilgo. So ka ginyalo insist ni in fact obila moko identify himself samo deal gi jopiny kaka public order management gige joma dhi ng'anyo joma timang'o ni waneno gimo timre ol kalau ema ji dhigo kura to gik moko that should be should ring a bell a mind mar ipoa ni kwa dhi yiero 2027 would we have a scenario machalo gi ol kalau chama jopiny odhigo kura to jomoko goyo gi jomoko biro kanyo morwako balaclava and they do all sorts of things my ipoa nego kaw ne okang' motegno nothing ni mambaka monego wago kwa dhigo nyime ema ni koro client na comes number 1 okanyalo weyo nyaka dhi do. Erokamano wakili